Motelo ne duogo mar jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua pachoka. Jalup jatend piny Kithure Kindiki ogolo kwayo ne jodak ma Masawa ma piny Kenya mondo mi kik chik itgi ne Gachagua kokoni osebedo mana kogoyo siasa manyachon mag thuo jopiny koloso e kinde chendo ma jiwo rowere kod mine kar chieng' od bura ma Laikipia West. Jatelo no oseo Rigathi kokoni osebedo mana koketo mijing'o maneno ni othicho oko piny owacho mar William Ruto yor ang'enge. Jafambo marwa Armstrong Osutwa miolero. E gweng' ma Kinambe kar chung' od bura ma Laikipia West, kaunti ma Laikipia, jalup jatend piny Kithure Kindiki ne otimo limbe mar jiwo rawere kod mine maket kod mago ma osebedo kotimo pachoka mangima. Masawa mar piny Kenya, gwenge ma jotelo ariyo go wuokie, jalup jatend piny Kithure Kindiki ne ochung' motegno ka okwayo jodak ma gwengego mondo kwed siasa mag Rigathi Gachagua. Motelo ne biro mar jatelo no kuke piny Amerika. Watu wasituletee siasa ngeni hapa ya vita. Sisi zote ni jamii moja, ni taifa moja, tukae kwa amani, tushindane mambo ya siasa, mwenye atapata tumsupport, mwenye atakosa angoje, Mungu atamsaidia siku nyingine. Kindiki oseo Gachagua kumsia otulo kod kethruok mag mwandu mane one bombe ma Masawa mar piny Kenya ka wacho ni jatelo no ningo som siasa kum jotelo machon kama oting'o Mwai Kibaki kod Jomo Kenyatta ma jatelo no wacho ni duto ne oidhe ngas mag siasa katiyo kod yore mopogore kod tulo e yudo konyruok ne piny Kenya. Lakini sio kujilazimisha kwa nguvu na vita na kuleta mvurugano wa wananchi wenyewe kwa wenyewe ati mrengo huu mrengo ule, kwani siasa ni uadui. And I want to say we will not allow people who want to assume power through violence and terrorizing citizens. Kowuoyo winjore kod kuo mag dhok mosekela chiedhe nade ne jodak e tong' ma Laikipia. Kindiko yango ni sirikal oseketo kenge kama oting'o gero sikunde mamoko e gwengego tok jolweny ma KDF ne otieko kungo sikunde 10 kendo jopuonjre nodok e sikundego. Si usalama ukiwa mzuri tunakuwa tu tabu. Wala wanasema sijui nini, hawatuambii sababu. Kwa sababu sisi tunajua kulikuwa na shida ya usalama, sasa imesuluhishwa. Tunajua mashule yetu ilikuwa imeharibika, sasa inajengwa. Hiyo ndio tunaita tuta. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.